Ne kinde romo mar twak mar Africa Forward Summit manobagi mbalariany ma Nairobi kawuono, jatend piny France Macron ne obedo kod kinde matek kaluwore gi tim mar wichkuot mar ji keyo lwasi mar koko e od romo, kendo ne ochune mar wuok mager ka okwero timno. Macron ne okawo microphone owuon kendo kwero ji ni oling' ei od romono eka chenro mar twak kod nyisruok odhi nyime. Tim mar wichkuot no ne otimore e kinde ma jolony ne chiwo pachgi e wi lony manyasani. Everybody, hey, I'm sorry guys, but it's impossible to speak about culture, to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise. So this is a total lack of respect. So I suggest, if you want to have bilaterals or speak about somebody else, something else, you have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people.